somo wakuwe pia wanaweza nufaika na hiyo mfumo mpya wa masomo pia. Eweche mag rito aluora eni chendo motis ni Nam Festival mano matwak kendo tiego ganda ewi okenge maginyalo tiyogo rito nam ochope giko mare kawuono e kaunti ma Kisumu. Jatend migawo mar limbe e kaunti no Farida Salim kaka wendo modhial ojiwo oganda mondo obi kanyakla mar neno ni ler mar nam lolwe oriti mondo obed gi lwasi makare mar ywayo chiro kendo konyo oganda. Ji nopuoyo chenro no ka giwacho ni puonj magiyudo dhi kelo konyruok ahinya to kotenore koda wach mar wito taka ni mar oganda nokia kaka taka ginyalo tiyo godo mar kelo mwandu ka bende ne gililo mana kode aluora. Understand the context of what yes, to put up an organization. It's an organization that pushes for a mindset shift using arts and culture to speak justice for Lake Victoria. And we do this so that we combine complex issues that scientists are talking about in local, emotional, empathetic language so that our people can understand the issues that Easter and some of us are actually raising. Gik ma mine timo gi gik ma chuo bende time nam gi kitwa gi timbe wa ma miyo mondo gik moko sani koro nam bende okun. Miyo e gin ma wacho ni ya mine nyaka bed gi tich ma gitimo to kwedo konyachiel mano ngiso ni kaka nego ji riwre nam koro tinde onge. We have to conserve also our rivers because if we don't conserve we pollute our rivers, we throw plastic into the rivers and means that we are not able to get inlets coming in to feed this lake. This is a resource that is very important for all of us in Kisumu. It's a huge source of pride and it is our collective responsibility to ensure that we protect it